Janeno mar LTN e thuolo machalo kamaniendi machiegni ahinya e chenro mar Dak Achana. Dak Achana niendi en chenro mwakeloni odiochieng' machalo kamaendi kinde ka kinde kama bende watwak ei wechego eko mantiere ei dak kaendi ka bende dak en kanyo endo ma bende ji mang'eny ahinya nitiere to dak ok yot. Dak en mana doyo to itemo mondo mi olose to kuonde moko bende kethre to bende ibaso ibaso. Mano e dak. To en mana wuoth maonge kama ji were nyaka chieng'. To be samoro bende chopo kuma ji were ka be koro tek ahinya. To watemo ma mondo mi pile ka pile kwabet kaendi to wasom mago eko ma bende gin gigo eko ma ji kadhe. Kok kamano to walose wachno endo bende ji mang'eny ahinya osebedo ka kelo kaka mano endo tabu ma gintiere godo. Kawuono ni endi abro somo mana penjo ma osebiro ka gi kacha. Chal ni dak achana ma nyokadho mar e kind hera kod pesa mane maloso dak ne nigi weche mang'eny ahinya to miyo wabro duoko mwanyalo to ka kendo oyienwa to bende wabro neno kaka wachopo. An kaendi kod uh, Bishop Nerea Mbewa ma bende samoro iluongo ga ni min Nancy. Nancy kamoro amora ma intiere kendo chenro ni endi wan gi mamau ka. Eh, machiegni ahinya Bishop e chenro. Arwako Nyasaye mondo ogwedhi. Erokamano ahinya. Wan gi penjo kaendi ma kawuono biro to kawuono wadwa chako gimoro ma iye tek ka ma bende kaka wanyalo time dak achana ka onge. Koro ok ang'e ni maendi oor kaka kwayo kose oore nadi. Mak mana ni jali obi ogochni obi ogochni mondo wakonye. Kaluwore gi masomo maneno ka niendi. Wuoyi ni iluongo ni Nick en be. Owacho ni en Nick koa Nyakach. To en kod nyathi ma jahigni 5 to nyathini gore piny ka ndulme osetere, ogore piny ka ndulme, osetere e CT scan, ae bang'e notere ir daktari moro ma en neurosurgeon mokete e yath to pod olwar. Bishop okete e lwet Ruoth. Mago emomiyo Yesu Kristo nobiro, be emomiyo notho e msalaba mondiki e Johana 19 matindo 30 wacho ni sama ne Yesu nie msalaba to nowacho ni orumo duto e msalaba kuro. Koro nyiso ni mari ni kiseyie kuom Yesu kaka winjo chunyi dwaro Nyasaye no to mano rumo chieng' moni gochna igochna mondo walam ne nyathi kiketo lweti kuome e remb Yesu ja Nazareth. Ibro gocho to ndulme ni ok thiedhe go osiptal. Ing'eni owacho ni go ogore piny ka ndulume. It means ni ok en ndulume. Ogole piny ogore nyathi gore agoya piny ka gima en ndulume. Eh to ok en. Oh, mano koro saa mano kara lam ne okwayo lamo to osetere osiptal oseng'iye to mano ema nyisi ni ok en ndulume nikech joma gore ndulume ka komigi amwonya moro cha koro gino ok gogi to moko ne ka en mosetere nyaka kuom dokta ma, ma dokta ma dokta to gino pod goye mapiny nyisore ni gino ok ndulume mano satan Emomiyo koro chime gi lemo. Uh, ka ang'iyo kamaendi, konyauru antiere kod ich to dichuo paro mang'eny gi wach chode. An Atieno. Wacho ni jokama konyauru an gi ich to dichuo paro mang'eny gi wach chode. Koro akia nang'o motemo wacho. Dichuo ema chodo to koso dichuo paro ni en mochodo mano ing'e ni koro onge gima odwa duoko kanyo. Nikech owacho ni en mana gi ich to dichuo paro mang'eny ne wach chode. Gi wach chode. An Atieno. Koro akia ni dichuo paro ni ijni mar ng'a? Mar ogol ka chode. Akia ni dichuo gini ma chodo ok ang'eyo. Atieno ok iketonwa wach moriere. Owinjo ndikoga message mochomore tir mwawinjo. Nerea an Calvins kawuok Bware awinjo Nyasaye e kar tony. Kamano ondiki e Zaburi ochiko matindo ochiko. Onge wache an Edward kawuok Homa Bay. Wariwo arus last month to sani chiega okende gi ng'ama chielo. Ah. Ka an Nairobi e tich, atim nang'o? To last month, last month, ka chiege no otimo ga arus last month. To last month otimo arus ni i to we dhako dala to obiro Nairobi. Ok awinjo gibed pamoja. Ariyo ne mano, dhako no Mano dhako ne ok otimo kode arus, dhako ne wuonde. Ni dichuo mokende sani ni ema ne mare. Koro nyiso ni kata kane gitimo arus to nitie gima en mago mana kubaitisha tu. Mago kubaitisha tu. Hey. Kok kamano to dhako ni gombo ne ng'eny zaidi dhako nikech dichuo weye mapiyo chunye okethore to kethore gi dwe achiel ok nyalre mano miriambo. Ibe losie kanyo. Moko nitie mok losi to dong' mago to giwalo. Eh, onge onge arus kanyo. Nitie arus Dwe mar tin. achiel. Arus ma dwe achiel ma pod ka pod pod uhero pod hera pod nitiere pod kore ka be uaye honeymoon moro pod pod un joma nitiere kod bende mo yani ing'e ni ng'ato nitiere kamoro ma pod gini kore ka nyien ing'e ni gima nyien pod ji ohero Ber ji ohero. Eh, ji oherre iye kanyo osiko nyiera nyiera dho dichuo gini be odwa reto in itimo arus ni to iwuok ibiro ka tich To kata jotich To ok nokaw kata leave mar one Ah, to month. kata jotich kik dong nonge ni njosi timo arus. To kata leave ok okaw leave mar one month mondo koro obed gi miane ni ma koro bed ni amiya be koro dichuo koro wacho niya koro tayieni koro dhi mondo mi be imany. Ah. Matindo timo arus ni to wuok mana gi ng'wech oduogo ka tich. To bende kata nowuok gi ng'wech, ang'ane mone biro gi chiege. To kata mana pastors mane riwo gi arus gi nok penj gi kaka gedo chako bet nikech apani mano gik ma upenjo dong upenjo ga ji ni to udwa bet nang'o koso mago ok penj ga ji an arus ing'e ni gima ok atim mago gik mok anyal timo an ndalo moko en ni idwa nega ka nawacho ni ji kik tim arus Eh, ji ogoya ka kabisa koro ere arus ka kidisie. ere arus Ai, jadwach. arus ok en tugo ni koro jogo timo arus To be sama- inside one month gisea gisewere Nick, arus ing'e ni en long process. Ma ung'eru muteru ir pastors ma ubed cancelled mudhi thurgi nyako kia mutim ang'o mutim pre-wedding mutim ang'o ok en gima itimo dichiel en higni ema dhi. Ere kaka jogo timo gini to gi dwe achiel okal ok awinji ok awinje. Edward kawuok Homa Bay Asego Kanyada. Wariwo arus last month to sani chiega okend gi ng'ama chielo ka Nairobi tich e tich atim nang'o? Akia kaka odwa timo, otim gima chunye ong'ado. Dong' ma to dhako mosedhi. I mean, ang' otim gima chunye ong'ado en nade? Okelo gini ka openje ni otim nang'o? Inyisi ni ochako otim kendo gima chunye ong'ado. Gimomiyo awacho ne kamano. Yeah. Arus gi dwe achiel ni, in idwa wacho ne nang'o? One month, ndalo 30, ndalo. Namba achiel, nyakoni ok ne en faithful to arusni. En nene iwalo. Nowalo ka Kongo duogo machon. Ing'e ni chon, chon ne nitie ga Kongo duogo ma joluo ne ne Kongo duogo no to ne timore nade? Ni omo iduogo gimoro. Ing'e ni iyudo ni tinde wadonjo ahinya e weche mag dholuo. Mano chieng' dholuo to abiro puonjo. Kongo duogo En kong'o ma jaluo ne nyuo. To ere mondo apuonji babe, ang'e ni bowacho ni koro mago Yesu, Yesu oseketho te. Jaluo e nyasi moro amora ma jaluo ne timo, nyaka ne nyuo e kong'o. Koro mar duogo to mane? To kata Yesu bende nonyuo kong'o. Ape... Kaka, kaka, kaka mano ne en miujiza mokwongo, ni hono mokwongo ma Yesu notimo. Donge ne nonyuo E arus Kana. Eh, donge nonyuo kong'o, mano e gima Ok nowach nonyuo. Noloso divai. Brother. I mean, divai en kong'o. Wach gima winjore. Nerea divai en kong'o. Wach gini gi dholuo manitiere. Alta wine mumiyoga ji kata mumadhoga chande. Eh, madwa piny mano be kong'o. Macha kong'o. Alta wine, it's simple. The chemical process molose en mana fermentation. Mana milano iloso go chang'a cha. Onge gima otim kanyo mopogore gi. And where is the difference between it gi mana naming kende. Kong'o ino kong'o mar altar cha kimadhe maber glass madhi kata ang'wen imer ma koro koro iliyo aliya e sinagogi To kong'o imer ma iwe nyirombe te. Kong altar imadho glass ang'wen te. To koro igo flash ing'eni en wine koro mit. Koro in in koro in koro ing'e ni koro in in ilong'o along'a kong'o ma ni to lunga pastorate ni to lunga pastorate kigo glass mar ang'wen ah, koro oromo chongi koro ni fiu ema kodhi nyime in koro iliyo aliya koro gigo gin kong'o te to ok rach kong'o ok rach kata muma bende oyie ni kong'o ok en gima rach ondike muma mane Ok adwar mondo adonj kodi e weche muma no. Ondikie muma mar ngeche. Abende antie gi muma donjo. Ni ka ng'ato madho kong'o. Kik ma muma ne magwenya, ing'e nang'e aber e muma. Ogwenya ta anyalo singo ni abiro keloni muma nendo kaendi juma manyien mondo anyisi kaka kong'o en gima ber. To kata mana medically kong'o oyie. Inyalo kawo a pint or two. En very healthy for digestion gi gik machalo kamago. Kong'o marach en ma ng'ato kosemadho ni koro onge. Kia ang'o mano koro e kong'o marach. Kong'o sie to rach. Ok adwa wuondi ni kik aduoki e kong'o ni idhi madho kong'o. Kwani nigola kong'o. Iyudo duoka ni. Kong'o sie to rach nikech Muma wacho ni ka ng'ato madho kong'o to wang'e biro makwar to dende yukni. Kata ng'ato goye ok owinji ka kiny kong'o orumo e wang'e koko wacho ya chal ma gima ng'ato nogoye pache ok ti nikech omadho kong'o. Koro Muma wacho ni kong'o ok owinjo ng'ato ruo. But onego bed ni inyalo bilo matin. Ah ah, ok ondiknwa kamano. Anto pok asomo. Muma masomo to pok asomo kata ka nitie to pok achope. Abo kelo ne muma kae. Kelna asom. Nere, abo kelo ne muma ka. Ta awacho ni adier. Mano wadhi dhi kelo muma moko mondik ni Tobit thuol kiang'o thuol marabet Susan gini. Ah ah. Awewe mondo akel mumba no. Koro kibowacho Tobit ni to iwacho awacha Tobit. Wadog e wach mane wantiere godo. Kong'o duogo en kong'o mane inyuoyo ma jaluo ne nyuoyo. Kaka mano endo kong'o mar nyasi. Ting'e ni duogo kaendi ne nitie duogo ma ji ne duogo kata mana kaka e liete, ji ne duogo kata kaka rapar, ji ne duogo kata kaka ang'o. Mago gin gik manitiere. Kong'o inyuomo kamoro amora kata mana e keny kidhi nyombo nyaka kelni kong'o kata ka koro ok imadhi nokel. Nick. Eh, Nick Ma kong'o nyaka nyuo e nyasi moro amora mar jaluo. Jaluo ng'ama ohero nyadhi. Koro nyadhi timo gi kong'o. Koro nyadhi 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 nyaka kong'o bedie. Kata ka nipimo wach ma koro jodongo obet piny pimo wach maber, nyaka ne nyuo kong'o. In fact mano ne ber kabisa. To ne ndalo mapok Yesu notieko duto e musalaba. Jok luogo nonyono anyona chik ni nyaka gimadh kong'o ma gilokre rourini. To ka Yesu biro to ne giwe kong'o. Adi mineno ka tinde madho kong'o? Donge Yesu oluoko moluoko modunyo mowiro gi mo. Ma kong'o tinde ji madho sani gi e kong'o maricho. Anyalo wacho ni kamano. Lakini kong'o monyuo maber mar busa, mar thowi. Iwinjo? Kong'o mathoy maber mokuogi monyuo bang' juma achiel, mano kong'o ma onge gima timo ng'ato kendo ber ne ngima. Kong'o ma sani gi winjo nitie iluongo ni Simba Waragi, kia ang'o mabiro gi eki, kia konyagi, kia obet nade. Gima tinde ji madho mamoko kuonegi otimo spirits mang'eny gima hinyo oganda. Nick, kong'o en kong'o, richo en richo. To wayie ni Yesu noloso kong'o, mano ema ne en honone mokwongo. Don't you know that? Ne wach ni Yesu noloso kong'o. To ne ok olose gi thowi kaka iwachono. Yesu noloko mana pi. He changed water into wine. Changed water into wine. Bas, mano e gima adwa ni iyiego. Oloko aloka. Otimo mana hono. Koro nikech nok ochwake, koro ok en kong'o. Be ok okete thowi, be ok okete nguru. Okay, wawere gi weche mang'eny. Wadog ne Nick. Nick adwa mondo mi okonye. Gima Nick otimo ka, Nama gimomiyo ok wach kong'o nolonyo nikech joma ne walo, nyako ne walo ka ng'ama nitie gi kong duogo mane wale. Ne ok en ng'ama Ma ji more go e simboi. Eh, en gima gima igoyo en ma mar mahu. Mar mahu. To ok ne en gima ne nyako ni oikre nowuok piny odwa mondo mi odhi otedi. En gima lit ahinya gima ng'ani koro okadhe ni. Samoro ikaw kata loan, i spend so much mondo arus otimre maber. Ging'iewo net, ging'iewo suit, ka gitimo ang'o, ging'iewo kia ang'o, kia ang'o ang'o nyombi. Aye. But ok ane ka gini en arus matugo. Ok ang'e ni arus mane mowacho nikech samoro en arus maka Attorney General. Maka Attorney cha. Eh, mano ber mana arus. Anto mano kendo ayiego. Arus mar mau mau moriwe ji e kanisa nyama ok ayiego. Eh, Nick bende ikedo gi wach kanisa. Ah ah, donge gik ma kamagi emomiyo koro awacho niya, ok ber. To kata mana mana Katoni no still pod chalre. Eh, kata Katoni ni, en ing'e ni samoro asara ne ok ng'eny ahinya. Mak mana niya, asara ma ng'ani koro oyudo mar chunye, gima chunye koro okadhe sani, lit ahinya. Ma nyalo kata kelo ne ng'ani depression. Samoro nyako ni obende okawo herane modhi oherego adier. Ma genuine, ni en to en oikre ma mondo mi odag gi nyako ni kaka chiege. Motimo gimoro amora ma dichuo ditim. Sama nyako ni koro dhi ka dichuo moro, bo nyise dichuo inyo giriw arus. To kata sama nodhi ni tere ni nowuodho. To kata dichuo ni eto ne ok owinje fununu ni nyako ne dhi tedo. Ok samoro ong'eyo ang'eya. Koro otiyo mar fitina. To koro ka en mosemayo ng'ato chiege gi dwe achiel, eto pa ni ng'ato ok bi maye nyako ni gi dwe achiel. Nerea gini en hera. Koro nyiso nyako ne ok ohero wuoyini. Be ing'e ni Musa Juma nohero ni hera ema owacho nyamama. Adwa ni ing'e gima otamo wuoyi wadu kata in we donje. Hera ema owacho nyamama yo to nang'i ketho wiya. Ma be hera, ere hera. Koro donge jo ji ariyo gi gin ne giherre molo kaka ne Kevin, I mean Nick noherre gi nyakone. Ok en Nick, eh? No, en Edward kawuok Homa Bay. Eh. ni kende ng'ama chielo. Koro Edward nohero nyakoni gi hera mar adier. Nyakoni ok nohere. Nyakoni ne nitie gi mpango wa nje ei arusni. It's very bad. Sad. Ma gima kama timre ma ichiwri nyaka e nyim To kanisa. wuoyi ni en ok obed ok ok en sensitive ofweny ni nyako ni to wuonda nikech ka ng'ato wuondi ni ting'e ang'e adier. Sama hera owacho, gima iparo onge. Nere be isehero ng'ato ma gima iparo onge. Makata tiendi wang' e dho kendo, tiendi wang' malokore buru to ok iwinj kata ka tiendi wang'. Ni hera ema owacho. Ikone lit mar mach ok awinji. Sama hera ochuoyo chieng' maber. Ma gik maketho, you know, nitie ga reggae moro miwero ni you got to be a conscious man when you fall in love. You got to be a conscious man when you fall in love. Mano nyaka ibed conscious. Koro Edward ne ok en conscious. Ne en in love moko noparo. Tiendi wang' awang'a e dho kendo marumi to ok Ikone iwinj. consciousness ne onge kuome. Completely. Mok nonyal paro but ayie ne en samoro hera inyalo hero ng'ato gadier mitimne ng'ama itimo go arus en ng'ama ihe ihero. But nyakoni athongo. Ikona Nyakoni en nyako ma timbene gin achach ok nopuonje maber kama noaye. To kata koro jonyuol nyakoni kama gintiere kata Giwacho jodalagi, ang'o? ang'o ma giwacho? Nyakoni en nyako ma wang'e ogo kudho, ogo thole, yani nyako ma wang'e tar. Kik dwe achiel ela ohera ok nyal rumoni go gi chuori. Midhi e dichuo machielo, dwe achiel. Achiel tin ahinya. Ah, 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 ah. Mano ne ok ohero dichuo gini. To, To kok kamano, to nyako nigi jachien moro ma biro sembe asemba kamano nyako tho. To kata seche ma koro niriwe ni endi, donge ipenjo ga ni to ka nitie ng'at moro amora e kanisa kae ma dibed gi Ng'ama obiro e chokruogni. Eh, ma nyalo dwaro mondo mi o pause marriage ma wadwa kawuono riwo maler e kanisa Odhianyre oko. Mondo koro ifulri sani endi mondo mi ji ong'e adier manitie. Dichuo ma koro luoro moduogo kawe ni dak ne dhiye kanyo mondo wach ni joka ma. Oting' bade. An antie kae kik Era kiki mano jaoda ok odhi dak. To mano en arus ma koro bedo postponed. Nyaka wach Ok obed postponed, arus no emiweyo. Oiwe ga weya. To mak iwe ni ka ng'ato osedagi ni mano chiegi iloso ang'o koro idhi loso kode ang'o to eto ok ulem kode. Koro gik mang'eny ahinya nitie moko donjona e gini to Edward in bende one month kende ni isewe dhako ni iseringo idhi ka tich. Itiyo ang'o malich ahinya? Koso ne otimo arus kapok otiyo yudo tich to oyudo tich bang' arus. No. Wacho ni en Nairobi. En Nairobi ka. To dhako to winjo ni kendo kama nyo owe dala. Dhako ma miaha iwe dala ok yot. Ka ok oti, dhako minyalo we dala en dhako matiyo. In fact, dhako ni nonyalo wawa dala ka en ka dhako ni mwaminifu. You must respect yourself. Gi one month to podi. To bende nyaka ibed jakwath ne ngimani iwuon kata mana gi one month no. Miwinj kata chuori ni ni Nairobi ka to simu inyalo go nyadi 100 alo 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 nikech pod in kode ma kata oonge buti to in kode. Nikech sama nyathini be noduogo e tich ka fare ne pod onge. Eka oloso pok otieko dwe mondo oor fare ma chiege biro chiege osepuro mach. Dhako ni nitie gimoro kuome. Koro maendi en nyako ma ok nyako kata kuma dichuo modhi ire ni endi owuondo. To kok kamano to osebet kowuondo ji kamano. Nikech mano en gima tek. Koro gima koro Edward otim sani, maendi en thuolo mar Edward mar mondo mi obed piny o reflect back. To odwaro serious counseling. Gima kama nyalo tieko ng'ato kok ong'i maber. Nikech kiparo samoro the amount of love money invest in this thing. Iparo the amount of resources mikete e gini. Leave alone the love, the resources. Omera. Magi te gik ma nyaka ipar. Ae, ji biro kawi nadi oko kacha kendo. Joma nye nitie mana harusi just one month ago. Haidonjiki. It does not make Gibiro sense. wacho nang'o? This is, does not make To kit sense. nyiero midwa nyierigo sano, gi mbeseni, gi gang'o, laka To dwa kidok nyiero. dala to. To sama ng'ani ne kawo nyako, nyako ne wuok kawo dichuogni, owuok e ranga gi dichuogni. Akia kaka inyalo ndik statement. En gima is very difficult to understand. Yani ok owinjre. Ok owinjre, but aparo ni Edward, gima Edward dwaro ka sani, odwaro a thorough Counseling. family life counselor manyalo kawe step by step makonye e healing process nikech pok o accept Chuny ohinyore. Pok o accept. Ing'eyo, kata be ok anyal accept mayot kamano. Mondo accept gini ni gini otimre ok yot namba achiel. But odwaro ng'at ma hoye, jahocho. Molos kode mos matere step by step. Sani ok en seche mag timo gimoro ma drastic. Obed abeda kokwe. Ema ni koro kata ma tich motiyo ni gini affect nyaka gi tich. Ber mondo onyis nyaka employer mare ni as it is right now akadhe e gima kama otek koda. Miya miya kata Miya leave kata mar leave jumba ariyo miya kenda kata dhi leave mar ane. one month anegi kanyalo handle this thing. Ng'ani bro dhero ka endi ma koro long luorore nungone malich. Mowinjo itwe gi tol. Ma kata kitwe gi kata kitwe gi msip to msip koro iriwo luorore oduogo mana kendo kuma Ka onono. mbele ni. Eh. Nikech ma sando ngima ng'ani. Ideally en gima rach kabisa. But aneno ni ani nyako ni ok ngima. Mano ok nyako. Koro Edward Edward ema koro wakony. Nyako cha to koro wawere go en ing'e ni koro en to en wuodh jowuoth. En en ing'e ni osewuok en natembea. En odhi adhiya kamano en nyago odhier. Koni en jowuoth mowuok Eh, madhi. eh. Koro ka in kiwacho niya reke adhiye. En koro en odhi adhiya. Owe odhi. Eh, odhi nikech en ang' nikonye nang'o? To Edward koro ema dwaro kony kama duong'. Aparo ni ka jonyuol Edward nitiere, ka jodalagi nitiere, they should now come out and help him. Kama mane nitiere. Or church. Kata church. Jogi nyaka koro riwre te. Church manyicho riwe arus ni. Magi joma koro nyaka bed ni koro wuok oko motegno mondo okonye. And how do these people know this lady? Nikech nyaka koro ng'ama iriwo arus bed ng'ama ong'e matut. To nyiri masani wapando unajua ni tunaficha white. Ing'e madem masani anakufichia white. Akikufichia white sasa unajua unajua kuficha white. Ah, sijui. Kuficha white ni ineno ga game moro migoyoga mar snooker. Eh. Koro sama igo game no nitie ga ball moro kanyo ma white. En ma iloga kode game. Koro ball no en en miling'e e burche dakika mogik. Koro kificho white nyiso ni koro niya ipande kik mondo mi ng'acha loyi kode. Kwa hivyo mademu wa saizi pia oficha to white. Neno. Koro magi gin gik manitie. To en poor upbringing, ok en dak achana, ok en gima ber. Nyiso ni maendi en nyako mane ok oluoro kata Nyasaye. Kata kaka odongo, ok odongo e lwet joma ne nyalo puonje. To kata ka nopuonje to kata jogo mane opuonjgi be nok oluoro nikech kowilo owilo chuo ka note midhi iwilo kata ka law mtumba. Nyiso ni nyaka kata ka nodak kapok odhi tedo nowilore kama to jonyuol ok kwer. Matini wuoyi ni kata koro nyie dich timo pre-wedding timo gimoro amora ka to nyako ni samoro dhi kata olimo ga dichuo cha. Koni wacham. To dichuo ni be wiye orem. Tang' nyako mihero tim nyaka arus nadi ti intiere mo chopo ma ng'ani riwo kode arus makende tibe i claim ni ihere tiwe Koka idog ikawe bang'e. Idog ikawe bang'e. What kind of a man is this? Ma ng'ato osedhigo ibi ng'e ni odhi kode. Koka ichako iduogo kode. Yaye chiege. Donge osetimo go nyaka arus. Koro in koro eka koro iwacho ni koro in tiego yawo ne par. Koro jamamba koro duoga duoga. Ere mowacho nyamama. Kata dichuo ok mokawe ni be wiye ok ok. Dichuo ne matemo ng'e to odichuo sampuli gani? Orambulu orachar to Nikech mondo jogo otim process mar arus ni te machop kuma giriwe ma gitime. Ne intie, ne in kanye? To kata an bende sani koro tang' ia e arus ng'ato ni tibiro igori kuoma and then I accept you. Ok samoro in mane kono dhi timo arus to duogi. Wach ni tek. Edward, gini step mokwongo ka wadhi e yueyo Edward apani ochak gini gi jonyuol ne dalagi. Onyisgi time mar ariyo odhi e church kama noriwgi e arus mondo koro gini obed resolved backwards kama ne shida ni nitiere. Ting'e ni kata obedo resolved, dala gi nyako ni ok onyal dok. Ama to koro ok oduogi. But Edward, Edward gima temo konyo go Edward kaendi, he needs to heal. Kose heal, mochango, nikech be bro take a time. To be mondo mi ochangi, mana kaka iwachono, biro kawe saa mang'eny. Bro kawe time. Koro kosechango chieng' moro, noyud dhako moro mano kendi. To Edward kik itim arus moro. Don't waste your time gi gik No, arus, there is nothing bad in arus. Nyako ni ema rach. No. Awacho pile kae, ni e piny mwadake kawuono ni, arusego don't make sense. Wadhi e yueyo ka waduogo to bende okonywa paro ni arus, I mean, onge tiende samoro. Onge completely. Ng'ani koro timo arus to odong' gi adhola e chunye kama nyalo nege kok ong'iye. Depression nyalo kata hinyo Edward ma tho ma yike lowo. Nikech arus. Depression mar dhako to kik negi nyathina. Bed mos, kwe chunyi, walamo kodi, Nyasacha odhi yawoni yo machielo. Nerea pok apani isehero ng'ato. In be ing'e wach hera. To ka ok ahero ng'ato to wuon Weche singo. My prince ndo wero ga ni weche singo. In itugo. Wadhi e yueyo kwaduogo to weche singo pod pek kaendi. Wuon Nancy be isewacho kaka iseluongo no endo. In ero ni hero wuon Nancy gadier midak kode. To mano go kinde ka. Sani onge. Omiyo kawacho ni gigi biro nego ji matere e lo. Ng'ato nyalo dere, donge nyaka dere. Mage ma ji dere ne. Edward kik item. Daka chana wadhi yueyo ka waduogo to wabiro dhi nyime kod twak. Iwinjo ka weche pod tek kaendi. Edward ma en wuod Homa Bay ywak ka ahinya kaka otimre ne malit. E dwe achiel kende mar arus ma giriwo kohero kendo tiye matek. Jaber osefwalo wuoth kendo koro nitiere ka dichuo machielo. Oting'o misike. En kaka owuok no endo en odhi en wuodh jowuoth. Samoro kibet piny mos iparo ting'iyo ngima mwadake niendi tidong' kod mna wuoro lilo ni to en ang'o ma kara ditim maber. En dak achana wadhi nyime. Machiegni ahinya ka koro ikiduri kodwa kendo ndamo mar ariyo. Maendi en Dak Achana. Dak Achana kawuono ni endi ogo e weche mane timre kuom wuoyi ma wuod Homa Bay miluongo ni Edward. Ka in kod paro moro amora, in gi penjo moro amora, ti gi hashtag Dakachana. Hashtag Dakachana ta ikel wachni manitiere. Ta ikel wach miparo ni bende kimiyowa to imiyowa wach ma full ma wanyalo lose maber mondo mi jokanyanam bende okonywa paro seche ma bende wawacho weche manitiere kae. Ne waloso e wach mar arus. To ang'eyo ni bro dhi e records mantie kipindi ni chieng' moro ni nadagi wach arus. To Nerea to dwa mondo omed riwo ji e arus e kanisa mang'eny. Mano be tich ma gitiyo maduong' mar yore mag kendo. Gin mondo keny olosre maber, ging'eyo ni nyaka riw arus. Mano e kaka chik gidwaro. Nikech arus ji kuong'ore. Koro ing'e ni sama ji kuong'ore cha to nitie kaka gichalo joma otucho gimoro oso kuomgi. Gimake a covenant. Eh, koro sama ng'ato ketho ketho kuong'ruogni piyo piyo kamano, nyiso ni akia, ok ang'eyo, akia. Ondiek mane okawo nyakoni, in gi chuny machal nade? Pichni mag nyakoni mag arus pod nyien. Kata ka nonyiewne wedding dress pod nyien. Kata ka ne en ang'o manotimre, gimoro amora mar arus ni pod nyien. In to chunyi ler ka ndara machal nade ma ng'ama kamae michako ikawo kendo irwako e ngimani. Ing'e ni chunyi ler ka chuny ka ndara. Ndara ema kata ji nyono to ok onge ok o-complain. Ona ng'ato aneko to nyone anyona. Eh, en chunye ler. Koro in chuny ler ma intie go ni, nyiswa ni to in ang'o momiyo itimo gima chal kamae? To ka in mane ng'ato otimoni kamano, how do you feel? Omiyo Nerea, manyeuru yo machielo mar riwo ji e keny. Emomiyo agombo ni mondo mi ng'ama riwo arus, awachoga pile pile, ariwo arus gi chiega kosenyuolona nyithindo. Asedak kode. Usegoru ka gweru ka thuond gwen. Mwayie ni kara in Nyasaye nomiya i. Kamano. In ma kara ema koro in matho kodi timitho an be atho kodi. Itho koda. Koro kabiro iri in ere kaka bishop ni ere timnwa nyasi mar dakwa ni. Tang'e gima biro timo. Koro kata ibede kiriwa, to kata kapo ni ok iketo pek ahinya, to ang'e e chunya ni ma to e chiega. Omiya nyithindo, ong'iyo ngimana, omiyo achopo kuma achope no endo, omiyo gima mona dhi yale onge. Wach Edward ni Nick. Ma Nyasaye ma nyaka koro donj e kindgi. Mondo Nyasaye okony chuny Edward. Ok awach Nyasaye odonj e kindgi oduog dhako cha macha osewuore ka nyinji theth. To Nyasaye odonj e chuny Edward mondo omiye kwe nikech nitie kwe ma piny koro ok nyal miye sani. Mana kwe ma Yesu Kristo kelo. Omiyo Yesu mondo ominago kwe mang'eny obed ni jagach, obed ni japuonj, obed ni jahoch. Anyway, wabro dhi nyime gi penjo mantie. Nick an Abraham kawuok kawuok Maro. Maro. Maro, maro to kuro kure? Between Kisii gi Joluo, gi Oringa. Oh. Mamwa nodhi por. Mayudo koro weche mag abila. Koro weche madwaro koro abila chieng' ngeso. Ka en mar abila to we kete kando. No mar abila. En mar golo kodhi. Ma da puonjo ka to koro winjo ka ne wacho ni kik apuonji wach mar golo kodhi. An Irene apenjo kama. Chuora ne wachwanyre godo. Omuko ot. To nyithindo an go. To adwa dhi gedo. To ento nosego dala gi dhako matin. Be onyalo gedona? Mano chomi tir duoke. Jogi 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 doloko gini. Abila. Weche abila ng'eny ka. Oh, Irene, jaodi ne uchwanyoru godo ma bende nomuko odi. Ing'e ni e dholuo kosemukni ot ng'ama dhako nyiso ni mano endo oriembi. Nyithindo to nitiere. Nyithindo bodong' mag dalano. Kaka udwa timo kaendi mondo mi idog ogedni, ok digedni ok digedni miriw rangach gi dhako matin. Nyaka gedni mna yore. To kapok kapok uchopo chieng' moro ni idhi gedni nikech ok en wach mayot. Ng'ama osemoko ni ot en ng'ama oseriembi gi dholuo. Mabe kaka oriembi no onego bed ni idhi chutho kichak iduogi. We fuyo ka lwang'ni ni duogo. To nikech nyithindo nitie, odwa mondo odhi ogedne. Irene dwa dhi to en bende chi ng'ani maduong'. Gima ng'ani bro timo kapo nono ni giwinjre, to ng'ani koro nyaka gone dala kik mondo ok nyal riwe gi dhako matin e dala achiel e rangach achiel. Mano ok nyalre. Nick, ite iyie ni ng'ani ogone dala. To ng'at achiel ni ema nomuko ot. Ng'at achiel ni ema onyuolo kode nyithindo. Ng'ani gone dala to chako bedo chuore koso? Nerea, kama nyithindo osebetie mosenyombe onge ga ng'ama ma kata itho mana ka chuori machielo mane okawi no. Ineno kaka Edward ne ywak cha. Jaode cha koro kotho kuom dichuo manyien ni sani. Ei dweche adek mabiro, God forbid, owacho ni odhi tho. E dweche adek mobiro, ikawe idwoke mana ka Edward ema iike. Mano e dholuo, full stop. Kama nyithindo osebetie, mosenyombe, kanyo endo ng'ama iriembe onge ga. Oh. En ena lweny ma koro ji pamore to eh, kalo. En en ena adhula ma koni gi koni to piny piny idhi to yuso to kama to nikech nyithindo nitiere nyaka los kar nyithindo gi. En adiera ni wach miwacho ni. Chieng' moro awinjo ka ng'ato wacho ni dhako moro ne chwore goyoga kabisa. Koro chieng' moro chwore ogoye ma koro ok onyal ma chwore oweye ni koro kaka aweyi no dhi dalau kik aduog ayudi. To temo kabisa mochur akia noyudo ng'ato orwa dende go maybe. Kaeto ooro ng'ato noomne soda odhiambo ka ong'e ni chwore ji chiegni duogo. To obedo e ndiri to yawo fanta mang'ich mowuok e fridge koro oyuomo mos mos to ka chwore be penje ah, to kare ne ok idhi donge agoyi mondo idhi makoni ni away ok adwa negi adwa ni idhi to kone chwore ni werina gi gik mosekalo yawna dhoot adonj e ot koro in be kiwacho ni onge ng'ama dhi to en adier kabisa. Oh, en mana dholuo ma koro adwa ni opuonjre ma in in koro ikia ma koro en dholuo ni ot kosemuki ka dichuo riembi momuko ni ot oriembi ni kik ichak iduogi to ke omiya piny ang'o mi dhako ni duogo koro dhako ni duogo nikech okwacho ni to nyithindo to en go iwinjo sama ne ng'ani muko ot ng'ani nong'e ni dhako nigi koro winja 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 pok atieko wachni koro ka wachni endi ochopo ni koro ne en singruok ni dhako ne kik duogi nyithindo donge osebiro ka nyaka olos kar nyithinde dichuogni kata ka dhako ni koro ok odwar ok onyal bedo kode achiel kaka chiege to nyaka ogone dala kama nyithindo gi biro bete nyaka olos ne nyithindo gi kargi e higni mabiro ma ne min gi ema nochwanyre godo ok nyithindo to kapo nono ng'ani nosekendo nosenyuomo dhakoni kapo nono nosenyuome to mae e chiege maduong' iwinja nyocha walose wach mar waro dhok to jaduong' eh, Dick Ogembo ang'e ni oneno chenro ni sani maendi en wuod Karachuonyo mosiepna ahinya kendo oluwo dak achana mok bare nonyisa ni Nick iweroga to be kama osenyuome dhako monyuole nyithindo gimiwaro onge kata uchwanyru iwinjo mae singo manoketi ma jaluo noketo e wach keny. Donge man be ne apenji ka ni dhako cha onyuolo nyodo matanda we mok abi kwano ni gin adi kasto chuore odhi mowero. Later on dhako cha oduogo moyiko chuore be. Obiro ma gidak ka dhok nosewar. Ema ne apenji to kosewar kamacha. Koro nying nyombo ni nosenyombi cha nyithinde inyuomo anyuoma. Koso dhok inyalo chak duoki. Nawacho ni wero kata kiwero ok warga gimoro amora mane itero. Kane itero dhok abich ok dimiyi dhok abich go. Inyalo miyi dhiang' achiel kata mana diel. Nikech donge nyithindo nitiere. Nyiso ni keny cha ne nitie. Mano singo mane osetimre. Ok kethga keny. Nerea. Koro jaduong' Diko Gembo ne nyisa ni keny ma osedagie ma nyithindo oseyudre mosenyombe kata kiwero be samoro ji wega ni mago otho godo nikech ka nyithindo nitie iwacho ni nyithindo go ema koro ne mwandu go ochung' e wigi. Iwinjo? Koro a waloso e wach mar Irene. Irene bro dok to dichuo samoro osela mirima. Samoro kong'iyo nyithinde to obro dok piny. Ji opogore. To kata kok odwa dhako ni, obro gerone kama ogerono to oher dhakono kuro, obed gi nyithinde go kuro. To ka gidogre, joma dongo nitie, biro nyisogi gima gitimo. Nyaka madhgi manyasi. Nyaka losgi. Ne gitimo gima en kwero. Kwero e dholuo kaendi nitie manyasi. Jomanyasi gi pod nitie Nerea nyaka kawuono. Ochalo dichwo mane ogonyore duk to dhi gi ng'eye cha. Ee, gik ma kamago. Magi gin kweche. To gima kwero jaluo nowacho ni kik itim, ma kitimo to nitiere repercussions. Koro repercussions mantiere koro e nyithindo be koro odongo min gidwa duogo. Ting'e ni dhako ng'ato nyise ni dhako, dhako kok odwa to ok a. Ng'ato nyise ng'ato nyise ni ni, dha, ni, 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 ni koro imoro wang'i ni dhako a. Dhako mohere ma. Dhako mok odwa. Migolo to ok dhi. Ni, ni, ni koro ni, ni delo wang'i ka wang' thuonda madh chak. Ni koro niya. Na ina iwacho ni koro ne yuomo soda ne kaka ang'eyo ko yuomo soda. Eh, eh, wachwa mama. Eh, kech samoro bo penyi to. Ah, dhi kanye? Duogna thunda kaka nachal. Eh. Duogna ika. Eh, nyithindo gi bende sona iya kaka ne nitiere. Ki ang'o ang'o ang'o, obo chako koni gik moko. Iwang' mikidhri mikidhri kidhi tidhi imer kiduogo wiyi osewil life goes on. Koro gima nyaka Irene tim kodwa dok oyiene mondo odogi mano e gima nyaka oluw. But en gi jonyuolne to en gi nitie jonyuol gi wuoyi ni be gini ok imuomri ni idhi ir dichuo ni direct Irene. Los gi joma nitie tenge gi komondi mondo mi okel riwruok mowinjore. To dhako matin mane osegogo dala ni endi bende koro sani endi bende nyaka chuore nyise ni dhako cha biro duogo. Mano bende en lweny machie. Mi nyithinde duogo. Ok ni nyithinda samoro ok idware. Wacho niya, nyieki ma ng'ane ng'ane ma min ng'ane giri biro duogo to abiro dhi gedo ne kacha. Koro modong' to ibo neno gi wang'i. Koro kok idwa dhako cha, dhako matin be kik inyisi ni ok idwa dhako cha ok idwar. Iwinjo? Kwarwa ne nyisa nikech kwarwa kwarwa ne jadoho. Nyisa ni sama in e doho, tem mondo mi ot machielo kik ng'e gima timre e ot moro ni. To moloyo ahinya e kindi gi mondi. Iwinjo? Mane kaka mane kaka irito doho. Ng'ama dhoge lew lew mosiko ni en kia ni kia ni iting'o ring'o idonjo go moro cha oneno mano mago irumo mano doho mok ti. Oh, emomiyo chwo moko ting'o sukari e ogudu. Eh, nikech ok onego bed ni dhako mojaneno ni eh kacha otere gi cha to ka gini ok ochope. Doho ok en tugo, odwaro a lot of wisdom. Emomiyo jodongo machon kane loso doho, tiyudo ka doho ma jaduong' olose to en gi ofise e dier dala kanyo iluongo ni abiche, abich jaduong'. Kama ang' jaduong' aye kariere kadhiye ok inyal ng'eyo. Kama ang' piny norune be ok inyal ng'eyo. In kichiewo to iyudo ka en e abila. Mago monde te. Mano mano jaduong' mok nindi, en odak mi abila ka. To ng'ama dichuo ng'ama dichuo tiji ok ne nindo. Ng'ama dichuo tiji ne en ni otieno ni endi in ming'iyo family. Ing'iyo jamni e kul. In mang' nichiw ji ka ji dhi pur gi dhok kogwen. To ka nindo hewa. Inindo matin, ng'ama dichuo ok nind asika. Onindo ka ite ni oko. Inindo kaka apuoyo e gono. Apuoyo gin ka nindo e gono to wang' achiel ni oko nikech inyalo inyalo goye rungu koch ok ber berie. Koro ibedo ng'ama otang' to kisebedo jadoho, magi mondi te. Koro ok ni jadoho to koni miywa iywaye ga nindo ma kiny kidhi kanyo kanyo miywaye nindo ema ogoni e wuoche rangi michak iywaye nindo nyaka ine ka koro weche tek ka. Koro apuonji doho mondo chieng' moro ipuonjgo jomoko manie doho. Ok apuonji ni ni idhi tim doho. Koro omiyo chuo gima kama kidwa timo to ok ibed ng'ama wechene pusre e dhoge. Bedo ng'ama reserved, wecheni tin ting'e gima itimo. Act more. To gima duong' e doho kanyo bende, nyithind ng'ani ka biro duogo, nyithindo gi make sure ni oriwogi. Gimaka ka. Gimaka. Kik bed ni nitiere rift e kind nyithindogi. Chiege cha to ginyalo yware go, lakini nyithinde ma mage marembe, koni gi koni, gimoro achiel. Ineno ka jaduong' ne chiemo ga gi nyithinde te e ot, e abila. Chiemo te ikelo e abila, nyithindo te chiemo gi jaduong' e abila, nyithindo machuo. To ma nyiri chiemo gi mine gi, nyithindo gibo dhi chiemo kuond mamoko ma ibo kendgi. Lakini machuo, niketo gimoro achiel ni un joka ng'ane. Uchiemo kamoro achiel, mine gi te kelo chiemo kamoro achiel. Koro onge pogruok. Mano e gima koro jaduong' ni kapo ni nyithindi oduogo to chieng' moro otim. Nikech magi kothe. To en be iparo ni koro winji? Jodongo ng'eny ka ma winjowa sani ma. Wadhi nyime. Irene apa ni iwinjo wachno endo maber. Gima moni dok mondo ogoni dala onge nikech kama ibodhiye gi nyithindo gi bende onge. Ng'ano ipimo wiyi. Dog oger ni ot. Inyalo rwako wi nyako ni liet moko dhi to koni kik ipim wiya. Ibiro gedona. Onge kuma adhiye gi nyithindo. She's got a right. En gi nyithind ng'ani, odhi go kure? To en kaka miyo gi wuon nyithindo gi, gin e product ma mokelo, gin ji ariyo, union margi mokelo nyithindo gi. You cannot run away from that. Koro miyo Irene, ka chunyi ong'ado ni dok idog mondo odhi ogedni, dog mondo ogedni. Samoro ok ubi winjru weche mang'eny, samoro ok ochak oduog kata obed e odi kanyo, but ogedni mondo kar nyithindi olosre, kari mari bende mondo mi ilosi. Tibe kichwanyri gi chuori, ni ma irach, tibe koro dog piny mondo idhi ikwa ng'uono, olos kod jodalau ma koro gi chuori mondo oyud kaka nyalo konyi donjo kuome. A ire kanyo bende obe idhi ikwaye weruok. Dhano tur, tur onge asa, onge asara. To ka ipo ni be in lelo moro ma, ma, ma ler ng'ute ochung' tir. Bedo ne lelo dak ne be muk ne ot. Mana wacho mana kapo nolelo. Onge wach. Eh, ma Pauline mar Ojola. Eh, ma to koro wach gweno, ok wabi loso wach gweno kendo. Wach gweno waseloso mwatieko. Eh, Nick, an kod penjo. Adwa nyombo Kisii, to jo Kisii ok ted gweno. Mano bende eh nosewacho ni ki, ki, ki inyombe kabila moro to itimo kaka gintie to ing'e nosepuonjo ma maber. Eh, mae wach ma kawuono tek manade. Yesu oloyo te Nick. Yesu oloyo te. Nick ong'eyo chike piny Nerea Nick ong'eyo chike piny Nerea oyie ni Yesu nyalo an bende ayie. Chike norumo Bishop Jared ka Chemelil. Apenji apenji Bishop Jared kia Chemelil. Un kanisa kanyo onge chike muluwo. Waluwo chike Yesu. Ok mag ulimwengu. Donge gin chike? Mag Yesu. Onge joma odak maonge chik, moro amora nitie chik. An Steve, nyaminwa maduong' pok onyuom to adwa tero dhok. Atim nang'o? Ere uhusiano mane kinde gi nyaminu maduong'? Steve ija kure? Apenjo mane ni? Nyaminu kapok onyuom to ng'ama dichwo idwa dhi nyombo. How is nyaminu becoming a mean? Gi related namna gani? How? Nyaminu chieng' mibo dhi nyuom ok bi penje ka in isenyombo. Ma ma ne Steve kaw dhok idhi nyuom. Jogi tugo ya. Kaw dhok piyo piyo idhi iter korgi min baby itiek wachno. Nyaminu chieng' ma mare be ochopo donge obro dhi. Nokelni dhok. Nokelni dhok. Koso irito dhoge gi mondo miyi mondo idhi inyuom. Kiawa. An Lameck kawuok Homa Bay an kod penjo be en gima ber goyo simba ka babani nosetho? Goyo simba? Goyo simba ka babani nosetho to ng'ama otero meru. Abo temo some akia ka bo donjo nyare akonya winjo. An Lameck kawuok Homa Bay an kod penjo. Be en gima ber goyo simba ka babani nosetho to ng'ama nogoyo ne mamani dala ng'ama nogoyo ne mamani dala no nosetho? To ka itimo kamano To ang'o manyalo timore ne wuoyi? Baba, baba gi notho. To oruwo penjo nikech wacho ni be onyalo go simba dalagi ka baba gi nosetho. Ni to ng'ama nogone mama gi dala be nosetho. Iwinjo wachno? Tiende ni okia gima odwa wacho. Aparo ni owacho ni ka wuon gi nosetho to ng'ato nogone min gi dala. Dala. Be doged e dalano. Aparo apara. Nikech gire to ok make sense. Lamek dhi gedi mano iko sawa. Mano dalau. Ka Mano lopu. Eh, mano lopgi. Mano minu. Mano ed, mano mamani to in wuoyi e dalano. Ger simba mari. Ng'ato ang'ata miluongo ni babani obed yor mamani bro siemoni kama igoye simbani kata igere simbani to ibro gedo mibed kod dala mibed kod odi ma en simbani. Omiyo Lamek dhi ogedi. Odhi ogedi. Eh. Dak achana. Dak achana. Dak achana oimore. Wach seme kik tal. Magi joseme. Eh, mos nane Rea. Arwako. Eh, yeah. Ikone kik tuome nying seme. Morning, akia mawacho nang'o? Akia ni morning ni Gilbert kutoka Nyamira. No kapani maendi marwa. Nerea konya Nerea konya nyaka ne nyathina tho 2017 nyaka sani pok ayudo nyathi to iya rama kabisa lamna an Cynthia kawuok Kisumu. Nyasaye mano miyi mano no biro miyi machielo gi kwe. An Melvin nwachwanyore kod jaoda to ochuoyo rangach ka onge anyalo timo nang'o? Mano abila. Of course koketo rangach kionge mano endo en dholuo. Noketo rangajno gi ng'a? Nikech dichuo be oket rangach kende maonge dhako. Nere rangai rangai mane mane ikete dalani cha. Wuon Nancy ochung' achung'a maber modhi ochungo rangach ka intie ok kamano. Mano e dholuo. Adwa ni iyie kanyo, adwa ni iyie motegno. Eh, wuon Nancy noketo rangach ne wantie. Ne ne intie koso ni onge? Ne intie donge? Dong Mano e kaka wan, itimo. wan Koro thurwa karachuonyo kisego dala tipidho juok. Ojuok kisepidho, donge ipidho juok, to ipidho juok kidhi kama kendo ipidho juok kidhi kama. Kama iwe nie rangach. What next? Eh, into koro ibole kama ni weni ber ber. Rangach ok en tugo. Rangach bok tho keto aketa kaka iparono. Penje miyo ma jaode otho. Kaka chungo rangach ma dala en kisran. Nyasaye Nyasaye oheri kendo Nyasaye ogwedhi. Jaodi nitiere. Otimo gigi te kapod ongima. Iduogne Nyasaye erokamano. Ing'e ni nikech gigi gin e bila tidwokogi. Ichuni ni dok back idhi dwok wach kijana mane min gi kia otimre nade nade kodhi cha. Mano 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 kijana mane? Michako go miwacho ni mana bila cha. Nitie mwanyalo timo, nitie moko ma koro pek mar kodhi en gima ok wadonje kata wakawo the whole session kwalose wach golo kodhi mar dala. Moko to moko mathindo thindo aina mar rangach kaka inyalo chungni. Chungo rangach Melvin ok nyal dhi e rangajno madonj e rangano. Iwinjo dalano kapo ni nogo kode onyalo madonjo gi e rot komondi. Melvin, bowari. Bihero Yesu kaka ruoth. Ngimani wuothe gi ng'a? Wene Yesu duto tieki. Ooyo ok rach, Melvin olema lema, but openjo gima joma ng'eny be samoro kadhe. Ineno pe ber penjo gi samoro gibiro tiyudo ka ji mang'eny kadhe gima chal kamano. To ok ji te ma samoro Koro inyiso jo ji mondo owinjne. Koro ji Melvin owinji, koro gima ng'ado ne rieko ni kapo ni dalani nogo ka Melvin nitiere, to nitie dala ka dala nitie gi rot. Rot ma gitiyo go no, Melvin odhi odonje. Kapo ni onyalo donjo. Kaeto iwuok rangaj rangaj cha to nyaka chung mana ka dhako nitie. Koro wuon rangajno jodongo nitie mabiro puonje gima onego bed ni otimo. Ting'eni rangach bende ok din ga moro machak yaw moro e dala achiel. Gin dholuo ma igi tek. Koro Melvin kaendi dwaro ma mondo mi koro wachwali e abila magi koro manyiga ni magi gin koro mapek. But dalani to kano chung rangaye ka Melvin nogo dalani ka gintie gi chuore sawa onyalo tiyo gi rot. Rangach ema koro koro pod kik oluw. Nikech dichuogni bende ok ne nyal go rangach ka onge dhako. Ma kapo ni ogo rangach kaendi mana ma mabuga maonge dhako to be gima ogo ka onge ni rangach. Mano kor, mano be en rot machielo. Koro an Mary kawuok Kisumu, niliolewa na bwanangu kama hajajenga kwao, then akajenga Simba kama tuko naye. But babake amekataa nisiingie kwa hiyo nyumba. Nifanyaje? Hey, magi ber akachana tinde yawa dier. Watieko gi mano nerea. Gigi ng'eny. Nyako ni wacho wach malong'o kende ka juo chuore onge simba. Ka chuore osegero simba, kwe tame no ok odonje. Akia ni mago to jomage matimo gima kamano. Koso nyuome gi jamwa? Akia ni onyuome gi jamwa, kendo onyuome gi ng'ano. Nikech owacho ni iluonge ni Mary kutoka Kisumu. Koro ok olero ni en Kisumu kanye. To koro kwargi ma wuon wuoyi oramo ni ok odonj e simba ni. Mano kwarano ok dwar chi wuode. Donge mano ok odwar chi wuoyi no? Kaka oriembe mago koro odwa riembe gi wach simba. Simba en od ji te. Simba mano e kama ji te donje nyaka jok manade nyaka manade nyaka manade mano e ot mowene ga ji od simba en onge wuon. En onge wuon go. En ot ma wuoyi okwongo gero mana ma mare mane oninde. Pok oluongo nying dhako moro amora. Omiyo jogi dwa gima iwacho no apani nyalo bedo ni en adier. Jogi chal ni dwaro mondo nyako ni oa. Owere gi wuodgi. To wuoyi ni wacho nang'o? Donge ok owacho. Kwa hivyo Mary, una haki ya kutumia hiyo simba. Kikwetu kiwa, kwetu Wajaluo huko Ujaluoni tunasema kwamba simba ni nyumba ya kila mtu. Huwa ni nyumba imejengwa kwa ajili ya kijana kupata mahali pa kulalia, na akilala pale, hiyo nyumba haina mwenyewe. Sana wakati ikifika, yule kijana hujenga nyumba nyingine, tunaita kwa Kijaluo loko simba. Sasa hiyo simba atakapoigeuza hiyo nyumba sasa itakuwa ni nyumba yako sasa kama mkewe. Lakini sasa hivi simba ni ya kila mtu, ni nyumba ya ujana ile. Kwa hivyo hakuna sababu yoyote ya ule babake bwanako kukataa usiingie kwenye ile nyumba. Pengine kuna njama hawakupendi, pengine kuna njama, kuna hatuelewi, lakini haina sababu yoyote kukataza kuingia pale. Una kila haki, manake hapo ni kwa nini, kwa mumeo, una kila haki. Tiekne. Hey. Wago erokamano kawuono nikech weche ne bet oridre to gin dholuo te to gin chike te to gin kweche te. Hey! Onge wach. An Bishop Nerea Mbewa. An nyar Asembo Kanyikela mowuok Ndhiwa Rangenya School, jaduong' ma babana nosenindo iluongo ni Rufus Agola Boy. Yiena mondo ikaw namba na natedo Karachuonyo, ajal mowar. 0720 40 39 13. Nyasaye mahono mondo ogwedhi e remb Yesu ja Nazareth. Eh, kawuono tieko piyo, kawuono kimoso jogi tanda wuoya ka. Wuoro. Eh, mos ma sani dhi ne school matron mar Obola boarding mantiere mano endo e gwenge mag Seme. Ma en Nyaseme Ngere Kobita to en e matron mar skundno. En nyako malich ahinya mang'eyo kaka skul ringo. E kuma nyari some. Wach malich ahinya. Koro bito yudore. Koro nyako bita ni konyo kendo otiyo tich maler ahinya mantiere kanyo en kanyakla gi jopuonj te mag skundno gi chung' mar skundno gi ji te mar alwora mar skundno bed ni en board of Kenny board ma tinde ni board of Okay. PTA Parent Teacher Association kata gigo ok ang'e ni giluongo gi nang'o gi te mag Obola ero uru kamano kuom bedo jogo eko mabeyo. Nyangere med mana tiyo nikech wang'eyo ahinya ni wan jongere wang'e go tich. Oh. Joma ngere kobita seme ong'e go tich. Mano en gima ng'eyo. Anyway, onge rach mano e giko mar dak achana kawuono. Weche mwawacho kanyo kawuono ne moko kuomgi pek. To mano endo e dak achana. Nyiso ni pile pile chenro medo dongre ka obedo ni en chenro ma koro ji donje gi Ka it ji yawore, pach ji yawore to medore. Wachak warom kendo chieng' tich ang'wen mabiro. Nyinga en Nico Okello ne antie ka gi Bishop Nerea Mbewa ma watwago kaendi e weche mag dak achana. Kel oteni, med mana oro oteni.